naneno ka piny wacho ni gibiro bedo ka gichako chiwo gowi makamano ne suptende ma gintiere gi gopi chakre milion 10 ka giidho. Jopuonj bende raneno ena gobo makoni kod kocha bon Makolwal budget ni diwach nang'o nikech budget no bende ingi kaka jan mose bedo kata ka tiyo ka IEBC be gima monego wakwongo winjre Sharon ene this is a projection okay and budget again nitiere projection gi budget ma is a projection ma gi project ne ma indie kaka mana gibedo gikete policy paper kato ne gi break down projection gigo ma ano kanya pingo gi ahinya to bendo okanya teno gi ahinya mokwongo ing'eyo Sharon wang' ne wadhi bedo gi a special electoral cycle manyiso ni nyaka 2010 nyaka nobed gi election ma endi ne en election ma cycle mopogore gi mamoko in two ways. One, gimora mora ma component man electoral cycle ne dhi timore ma endi electoral cycle ma wadhi bedo gi everything ma dhi timore. One, midwar election wadhi recruit new commissioners wadhi timo boundary delimitation wadhi bedo gi voter registration wadhi bedo gi voting itself and the campaign. Mago gik moko abich ma ok ochuno not all electoral cycle gitimore. For example, between 2017 and 2022 ne ok wabedo gi boundary delimitation nikech no sheria ne wacho ni ok time. Omiyo adieri election ni budget ne to nyaka ne pogre gi mokalo cha kotenore gi gik ma nyaka ne timre nikech en a consolidated electoral cycle makech en electoral cycle mar adek nyaka ne wabed gi promulgation of the constitution but mano kata kisewacho gima timore gi mano miyo budget ni and these people's projection and godo gi issue enene ingeni bang election ka bang election Sharon wan gi gimiluongo ni election report iluongo ni post election report ni itime gi IEBC itime gi Office of Registrar Political Parties gi jomoko ma bende timo observation reports. Gimonego bed ni inform projection ni and report mar post election ma IEBC no tim nikech IEBC kawacho ni wang' ni gidhi timo voter registration of 28 million. Ingeni kata mana last election ma 2022 negi project negi dhi bedo gi voter registration of around 17 million people mane ogichopo kata mana nus mana giwacho mangiso ni kata mana ma giwacho ni 28 million ogidhi chopo aya ewi jok to mani ng'eni ne giketo kendo pesa no mege mar ariyo sama ne ji owuok ni dhi go kura Kenyans no vote at around 62%. Mangiso ni nitiere ballot papers, nitiere election materials mano bedo procured, mano chul on a projected budget mar 49 million cha. Mano bedo either no kotigo and it ended being wasted. Penjona enene apart from the justification of this projection ango momiyo IEBC nyongo ong'is jo Kenya ni wan to kawa paro ma inde gimomiyo ne wapango ni wadhi register ji milion 17 to ne wa end up wa register mana ji ne gin milion 15 ne wawacho ni ji ji milion mano bedo registered ka almost 62% kende emano wuok mogo kura mangiso ni nitiere voting materials mag voting mano ng'iew ma really were wasted. Ang'o between sani nyaka before last election ang'o ma gisetimo mondo gi mitigate godo gigi nikech pesa ni tinyalo megi but going by that sequence mangiso ni 30 to 40% mar pesa ni dhi bedo wasted. Ni mar sami wacho ni adhi register ji 15 ti end up register ji 10 pesa modong gik mako ming'iew ka dongo bedo wasted. Sami wacho ni adhi loso ballot boxes 15 kata ballot papers 50 to ballot papers 50 ni only 20 people wuok mondo vote. Ballot papers ka dongo lal okethore. To me mane mamiyo jo Kenya penjo ni yes okinyal bukori for example giwacho ni gidhi ng'iew Kim's Gate to benane no ka gidhi replace iwacho ni gidhi replace okinyal bukori ni wacho ne jo Kenya ne
ni etani guesswork ni Kim's kit kose tiyo 10 years koro rach to bilion 7 dwarore bilion 7 nyalo ineno ung'eyo ni yes to nyabedo ni giwacho adieri but ja Kenya en ng'ama riek nyiso ni based on this analysis based on this research based on this risk management mabende mae commission oting'o nigi research department gin gi risk management department monego bed ni ng'iso gi ni my analysis mane watimo with kuonde mamoko mwafwenyo ni Kim's kitgi paper base kata jo parliament nopenjo gi gino ni to uges ang'o miya Otienda Molo nopenjo ni ng'isa ura ne gimomiyo wacho ni kits gi kosechopo higni 10 to giti ineno onego bed ni ung'isowa ni ande ni kits gi nogitiyo higni 10 sani koro wadwaro enhance gi nitiere gik moko manyien based on technology mano winjore to replace just on guesswork ni ok ti omiyo mago gik moko aya king'iyo gimoro kaka legal petitions giwacho kanyo ni mano bende nitiere budget IEBC king'iyo kata mana governors mano tero gi court they won all those cases ayo nego ging'ise jo Kenya ni jogi notero a court to cost mar mondo jogo tero a court cha nochulwa omiyo wan bende ne out of this legal petitions ma last time nikech ne win nikech one of the achievements ma IEBC wacho en ni gimomiyo wan credible jok manotero a court ne wago piny te like governors onge governor mano dwok idonge manyiso ni joka nonego bed ni chulo wakindegi costs mag dhi e doho nikech itera do taloi ichaki iketo ne koro mano budget mi an kata aloi iloya anema pod alale pesa koro mage gik ma IEBC onego bed pindo ngiso ni out of the legal petitions manoter last time this is the amount of money mane wan been watimore nade wayudo on cost makoponi en gima giwinjore gi judiciary to gibedo piny mondo jo Kenya dwa neno ni to ito eri dwaro 6.17 to ita ang'oma in go kata rambe kiluongo idala kucho ang'oma in ge lweti wan gi budget mar milion achiel asemakra gi to inionge go pile koro konya moko to bende mano wamika moko nokitiyo godo to bende kikelo nwa report mawacho ni yes we printed 10,000 ballot papers for example but we ended up only using 6,000 koro waparo ni wang' ni ok wanyal print 10 nikech kwang'iyo 2017 gi 2022 percentage ni nomedore makama koro mangiso ni even them they are convinced ni onge chieng' ma jo Kenya nyalo go kura 80%. Exactly koro mane penjo mineno budget te nyalo wacho is a projection but give Kenyans a realistic projection makata kipimo ne ng'ato kata ka iweyo jaudi ot to koro kelo ni budget ni ma endie makawuono wadwa dhi ng'iyo go chiemo tiko ne neno ka chiemo to nyono ne wang'iyo chiemo ka to dong ang'isi ni macha namuro gi chamo sa aberio to gin margi ni ma pili onge emomeni koro oganda bedo koda to en mana gino mara ni dina beni giketo gigeyo ma huyanga oganda ogera mna to kode gidong Brenda yes exactly nitie